desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Nyakula mkajonga chiegni kendo tielo nieri mara dek kendo mogik e chenro nieri mano masule mokinyi kanyenero mabende watu wakanyo kod achiel kuom jodito sirkand county ma Kisumo mano migosi Vansalala bende walalrego e weche go mopogore Vansalala walalrego e weche go mopogore anya to kotenre koda dongruok mago mag siasa sirkand county ma Kisumo anya to koda dongruok no mano mar devolution government kanyo mbele ne wayenge wach ni to oganda jo Kenya winjire donjo yiero ma 2027 nade kwe mane mbele winjire gi keti nyakora ma jonge sani to nu winjo ko wacho ni ojende winjire riwre kendo tikanyakla maro ne gikelo kwe mondo me ojana kik tigo marach kod jasiasa kala jatelo mora mora antie koda moko kuom ojende mabende osechopo kendo nyakora ma jo mondo mi watwa kod gitelo rimo gik abro mi githuolo mondo mi gimosu ilunga ndi sasa doyo awursema wacha koda bata kocha ibro fulo ne oganda jokanyana nyingi ibro wuoyo king'yo picha ni kendo wuo motegno an giluonga ni Ishmael Onyango wuondo an wuonya kach kamoro ni Kabodho opuliti kamano Ishmael kuom thuolo kendo biro kawuono wendo amariyo kamano Justus an gi nyinga iluonga ni Jimmy Magero an wuod Ugenya Siranga to Kisumo ka dak migosi Kisumo Central kamano inya kodi ja Central ndalo moko bana no kiringo nya Muroni jatimemo Muroni kono mane wang'iew e lot wadhi wasettle kono okay scheme kanyo wantiere gi lo kanyo kama onyolo mapon kamano mana kamano nyakolo mag jwangi na mondo wakaw thuolo mondo wambek kod ojende gi eki penjo maduong' en ni to ojende ntie kod kere gi adier do they have their place in the system of the governance and in today's politics kachako kod Magero osebedo nade inapani wasechiedho kodi achiel kuom moko kuom wuodhe gi eki mag siasa kawane yore go mag tich do a flashback tell us how has it been anyalo wacho ni ok osebedo mayot to pod wantiere gi safar mabor omar dhi to wasebet kwaneno ka vijende temo sana to kata obedo ni gisebedo ka gitemo mondo mi gichope mesa to pod ok ochopo kama wadwa ni ochopi to pod amor nikech aneno ka wantiere gi vijana ma jotelo ma thuthni koni gi kocha abe diro agenda ni to ang'eyo ni gikone wabro yudo gima wadwaro to wabro chopo kama onego bini wachopi. Will tell us in a brief kapo kamiyo Ishmael thuolo en ni ojana in kaka ojana ere kumi gombo ni onego bed ni ojana bete to samoro mesa no bor kode machalo nade gi sani kwa wuoyo kuom jatend piny owacho migosi William Ruto okenge mosekawo nyocha chiwo nyaka pesa go mag nyota chenro mopogore osetimo moromo anyalo wacho ni pok otimo moromo gima miyo wacho ni pok otimo moromo en nikech king'iyo mondi ng'eny mar vijende ma wantiere go e Kenya ka wacho ni wa constitute over 75% to king'iyo constitution waka be oketo amongst wacho ni the marginalized koro ido ka nitiere a lot of biasness from the way yes. It begins even from the constitution. They wacho ni we are the marginalized majority. We constitute the large percentage, but king'iyo kata representation wantiere article mar 55 molero maber kako nego bed ni vijana bedo represented to podi constitution no jogo poko implement into its entirety mondo mi ging'i ni vijana yudo their rightful share kodok kendo e weche initiatives ma kero se chako mag empower vijana en gima ber wamor godo ni obiro gi initiatives kaka nyota mano nono to pod ntiere gik moko mwadwa ni mondo tim mondo mi orid natno mondo wang'e ni gikone nyota no okonyo vijana e yo makare. Ishmael donje weche mag siasa karango neno ke samoro neno ka nyathi mapotin ichako weche mag siasa karango to ang'o mondo mi ichako luwo kata wuotho gi josiasa. I think I use the good term wuotho gi josiasa to ang'o mondo oyuayi machiegni wuotho gi josiasa kaka rawera mapotin
Siasa nachako 2013 kapod ne an rabera masomo. Wuonwa ne ohero siasa, ohero interact gi josiasa. Producer mara wacho ni ting duondi then ni better practice bet kaka bet ni yes then ni ting duondi yes. Landonjo siasa 2013 kane yudo kanyo ka wuonwa ne bende jasiasa. Koro bet no jiwaga kong'isa nyathina siasa kae michapo godo tegno. Koro beda kae wuotho kada kama chiegni mondo amak badi. Koro nachako siasa na 2013 asebedo kasonga mos nyaka sani. Igeno ni bel ka nyalo bedo e kom moro koso yudo ni mana ni siro josiasa mopogore opogore. Pako ni chieng' moro ambe asira jogi nyaka chieng'. Ako ni chieng' moro kambi Nyasaye otelo na mbele kuchocho tiko kamba telo yo Nyakach kocha cha. Ida bedo mjumbe ma Nyakach? Manto biro wacho kasa ochop tiendo duto gin mag Nyasaye. Okay. Fine. Ng'awa mo josiasa mage ma samoro motivate ga inya ma samoro jiwi obede Nyakach sub county kanyakla koda gwenge mamoko. An josiasa mosebedo ka motivate ma ben mentor na ahinya. Pao siasa ka nyaka chop kuma chopeni. En yien moro no poto pande. Ma bende apani ng'eyo. No, kang'e maber. Ng'e. En Nyakach kocha cha. Okay. Mosebedo ko motivator. Omiya ka chance, omiya platform nisani joma tindo gi matilo koro kasa wuodo Nyakach. Kasa mondo mbele kuchocho chieng' moro biro bedo maber. Joma tindo gi gin jotelo makiny. Erokamano. Abo paro ni kendo ni producer nachako wuoyo kod ong'isa ni duondi ni piny. Iwuok kama gero ting duondi mondo iwuog e oganda kaka jatelo wuoyo. Magero kapod oiko duonde mondo duonde mar ariyo pod omanyo. Ineno ka devolution kaka nochako kendo seringo e pacho kaendi. Awuoyo kuom devolution nikech un joma ong'eyo nyandho magi kuma gisewuoke. Lweny usebedo kugoyo nyaka ne jakom Migosi Raila Odinga be wewa. Wan kanye kaka oganda? Anyalo wacho ni wasetemo to pod ok wachopo kama onego bed ni wachopo. King'iyo devolution nitiere percentage mano onego bed ni biro e county government. To nyaka gi sani pok waneno ka the entire percentage biro e counties. Made bed ni wayudo pesa te onego bed ni chopo e county. Sani diko devolution nitiere kama ber. To gi sani wanyalo wacho ni mosebiro no kato bedo ni nitiere weche moko mag mibadhi. Lakini waseneno ka gigo loso gik moko koni gi kocha. Yes. And talking of that, ibende ndalo moko nano kiwuok oko kelaro kom what was that? MCA Migosi Ward. And you didn't get it. Did you give up? No, I didn't give up. What happened? Tell us. Bring us up to speed. Awena. Poda dok chung. Kendo poda ngiso jo Migosi ndi sani kuma gi. Ang'ama notimre magi. Gonwa mbaka mate nyecha wan tikodo safe ni Linda. You know Linda? Ang'ele ne hobe. Wo pimo no waga kano bedo. Be pimo no ani ega mane mane temo chung to no bedo kodinari. Natemo chung 2022. To ne party primaries no bedo Bangol. Okay. Ing'eyo maber kaka party primaries wane wachungi Orange Democratic Movement. Ndalogo. Ne wachungi Orange Democratic Movement. Okay. Tema pod wadhi chungodo. Okay. So that is the largest political party. Where you were bangled? Yes, where we were bangled. You still expect the same? One as party members, you know about the core principles mag ODM party. And it is grounded on social democracy. And we expect the party is gisane makoro jakom ongi. The only fallback magintire godo is their fundamental principles. Mano is what will hold the party together. Koro I expect they respect those fundamental principles ma is guiding the party and ensure ni jogo mowuok madwa chungi Orange Democratic Movement, especially young people, are there to make sure ni Orange is strong as it was and can emerge even more stronger. Okay. Are given a fair chance and fair nominations are conducted to enable the rightful winners to be given certificate. As a young person, I'll come back on you. Again on that, Ishmael, Ibe say ndikrika kajagombo luto, Ibe ne ODM kusine UDA. Nita chama mar ODM. Mabene ni chapa, bring us up to speed. Say what about chama nade, angumo timo chama pani. Chama nataka wuotho ko 2013 mana seng'isi mbele kacha. To chama nosedhi koda maber. Chama nosechung' koda. Kochopo 2017 nago kura, 2022 nago kura. Koro chama nase wuotho ko ang'eyo konde mag chama.
gi rach chama be kimoro maber wacho ni rachne Rachne nang'o? rach chama tamo ga vijende matindo kaka wan kama gitamo ka miyo opportunity Gima Magero wacho ni they bungled him. yeah gi thirowa So what did you tell the party leader? Kenya romo kode. What did you want to tell Oburu? ang'ise ni one vijende wang' maber ong'e vijende gi wang' maber kech wane ma wang'iyo mbele kuchich komo odhi weyo komo dipo ka chieng' moro weyo wambe chieng' moro diko kochopo komechopeno koro gibuog tindo lo to kik gi thirwa. They said you guys are violent. Ojende unte krung'eny. You're so violent. Sana nyakach ringo ng'eny kabisa. What's wrong? Ringo joma ringo to gin vijende ma jendeke ng'eni gweng' ka gweng' nyaka bed gi joma jendeke ok nang' wadagi gin jok ma tama ma kata wang' gitamo wang'wa koro ato pok aneno pok awuotho gi joma jendeke yana wacho jok ma ler ema wuotho. Ne dwaro mondo interject. Exactly, you're allowed. Gima wacho no ne ayie kode matin to nitie kama be apogora kode. Exactly, yeah. Nitiere gimomiyo vijana bedo violent. Vijana ok bedo violent no. To mane gima wadwa ni wa address especially kaka jotelo mag. Do you love violence? I don't like violence, okay. And I will never promote violence. Okay. To gima wadwa ni mondo wa address the root cause mag violence. The root cause mar violence then because vijana onge tich. Vijana are jobless to politicians, to moloyo politicians mosebete failed ka for a very long time. Osebedo ka tiyo gi the same method mar mondo gi meet their political end. Koro one as young people, we are coming with new and fresh new and fresh ideas on how we want to conduct our politics, which is non-violent, a politics that ensure or empower us young people to be a dignified life. So violence now is because of things like unemployment, to those opportunities what they tell on Yamanyaka creating. Ishmael mana dier uonge tich. Tije ma onge godo mano to wacha dier. And ere kaka ugombo ni jotelo gi ojiu mondo o create nu gi miluongo ni job opportunity. What can be done, Ishmael? Jotelo gi wayiero jotelo mabeyo koro wasebedo kwayiero jotelo maricho ma bang' koseyier to giduogi parwa wadwaro ni wayier jogo ma paro chien. What is paro chien? What is that? Aparo ni paro chien ka gima Ishmael temo wacho ni jotelo nyaka ng'i ni ang'o manegi aidi jopiny to koro sa ochopo kuma koro oseketgi e telo koro nyaka gipar chien gima ne gi aidi jopiny mondo mi gi implement to mane gima wadwaro kanya yie gi Ishmael kabisa wang'eyo maber ni sama iyiero jatelo mano en kaka contract ma isign ma japiny gi jatelo giwacho ni adi keti kanyo adi donate power ni in kaka jatelo. The reason why I'm doing this? The reason why I'm doing this and nikech adwani mondo solve issues mag health, issues mag infrastructures, issues mag insecurity, issues mag education. We want to have clean water. Koro kwa seketi kanyo koro nyaka iduog koro ipar chien gik mane promise gi wadwani implement gi one by one kamano. Nikech seche ma wadhi mwago ombulu wachalo joma timo misango mano wacho ni wachalo joma yes wami teach seche mwadhi mwabul so ombulu kanyo nitie ka wadonate ni power wang'isi ni in koro dhi wan wabogolo ushuru on our behalf wan wabogolo ushuru to wabro timo ang'o wabro heshimu check in mondo koro implement. But young people are dying in the line of these things, Ishmael. Kosopo kiwinjo ka jomoko nochuo pala, jomoko be gari olwar go piny. Till when? Asewinjo gigi. To na wacho mbele kacha niya. Jok ma wacho jok michuo gi pala gi. Gin jok maricho ma akwedo gi. Gin jok ma wuotho e paw siasa ka. Gin jok maricho ma wacho ni nasewacho chien kacha in joma jendeke. Gin jok ma kata kwer to giwinjo wach. Koro magi gik matemo wacho ni gisebedo ok dang' walokore ok de gilokore. What do you think? Nado mana react matin wach ma Ishmael wacho. Ing'eyo nitiere gimomiyo serikal iloso kata gimomiyo serikal gimiluongo ni serikal no bi godo. En nikech nitiere dhano ka kokete bwo chik. Yes. To nyalo lokore le. What you trying to mean need in a bed ni
wane piny moro ma katangol chik kawuono onge wacho police, ni onge- kawuono wamiyo Kenya seche adek onge chik to inyalo timo gimidwaro inyalo yie ni dhano en le mano emomiyo iketo chik to koseket chik serikal nitiere gi responsibility mar ng'iyo ni chikego oluw koro kata ka ji chuore gi pala gik matimore ainago mano emomiyo wantiere gi security sector monego bed ni ng'iyo ma assess kabisa gik manyalo lead to gik moko kaka chuoruok gi pala kopo ni gik ainagi timore e siasa nyaka ging'i ni gi luwo wachne ma gikelo jok ma are responsible for this thing jok machuo ji gi pala gi they have been organized to joma gimo organize gi gin jotelo mo organize gi chulogi to gichulogi nang'o mondo mi gi cause violence so we expect need the security agency needs to do their part mondo mi gi prevent such things. Okay. Yes. That's good. Ishmael, somebody is asking you to speak loud here. The third time we're asking you. Mano ja nyakach koso maduonde ni piny malich no yawa. Niseno wuo lowa mutek. Your people is watching you. Your people are crying here. Hey, and now tell us, Magero, ojende makor girom gi kori gi kora. Ere kuma ulwa fit gie. Parne wadonje political atmosphere manyien 2027. Eten piny owacho migosi William Ruto bende koro sani uneno ka yware gwenge gi makaluo kendo okelo nu olemo mar nyota mane manyo okelo nu cha nyine affordable tineno nyota tichak neno mane ging'eny limbe ne be sani Kisumu ka ng'eny ang'o momiyo matimre? Ing'eyo maber ni wadhi bedo gi yiero higa mabiro 2027. Yes. To siasa telo isero to ok en ker kende mabiro oneno ni koni nitiere gima ber monyalo luwo moyudi jomoko be menyo kumoro. Yes. Koro gisani obiro koni mondo mi ong'i ni en taiswa mondo at the end of the day wane kopo ni wanyalo go ne ombulu ma ok rach mano en right ne biro koni mar But is he a good person? Because the time was a bad person to you, Ishmael. Ruto? But at that time, you were shouting he's a bad guy. Okay. Sanune bread-based. Broad-based. Oh, bread. And broad. Magero, what do you think? Is a good guy? The other day, you guys were shouting against him. Okadwa wacho ni President Ruto is a bad guy. To be okadwa wacho ni is a good guy. What do you want to say? Gimatemo wacho en ni ne waneno ka chike okolu under his governance. Iwinjo. To koro kopo ni gik moko timore marach wacho ni the government is bad. Okay. The government is bad because seche ma gimoro timore against chik okay, only the president mo participate e gino. Ni paro ni ntiere time mane wa lose Albert Ojwang. Exactly. To can never lose Albert Ojwang under unclear circumstances. Under unclear circumstances. You cannot just say ni the president is bad. It's a chain of chain mara ji mantiere kuonde mopogore e governance. But at the end of the day, the buck stops with him. Is the one who has the last say. Yes, who has the last say. Koro kato bedo ni nitiere ng'ato motimo gimoro ma ok en kare. Mol okoluwo chik. Rach no dhi nyaka iri. Koro nitiere gik moko mosetimore e bwoye ma ok ber ma en owuon nyaka koro take mana responsibility. Koro on ber kata rach no ok onyal chiye as an individual ni orach kata ber. But nyaka take responsibility anyway at the end of the day because he is the president of this nation. Do you agree with your friend Magero on that? Ntie gik maruto sitema mabeyo but you are saying ni pokina berne. I mean pokina rach ne. Koro kanya tapura kode matin. Ado wacho kama. Akeka na interject. You're allowed, sir. Yes. One tiere gi time mane vijana otho time mar Gen Z protest. Mano is still fresh in our mind. That happened and State Manoti Moreno and president. Their questions were still not answered. Nentiere time again June 25th when young people also came out to commemorate
the very day emergencies onegi. Exactly. Still, we are still having unanswered questions. Wantiere gi issue kendo mar ojwang'. Gik mang'eny mosetimore. Koro mago kocha kwacho rach ne kon wacho rach. Ai to ber ne be nitie. Jacom sanitized everything. Yes. Before he died, Jacom. Yeah. Sanitized everything. No. Jacom en Jacom to wantiere gi chik. Okay. Jacom en Jacom to wantiere gi chik. To koro chik nitie malo. Ai ka chik osewuok malo, ai to koko chako koro pang Jacom gini gi president e bwo chik kadhi piny. Yes. But do you regret that as young people kanu kawo step ma udhi e ndara ma agitate for weche mag ojende kata obedo ni jomoko notemo donjo e od bura mamalo manonegi Ishmael? You remember these days and paro ni ne en gima rach koso? Ne to en gima ber man trono kata nok obedo na maber ka vijende matindo ma mbese na ninde ndara nonegi nok obedo na maber na neno lit. What do you think? You people would still go out kapo nitie gima you want to agitate for, and do you fear for your lives? Anto kana tiende dok ndara kendo kuonde maricho ko monyalo loso mondo onge kaka bedo dok ndara onge tiende sirikal matiyo ma ntiere ne monyaka watiga tiyo Gato tiyo marach ne monyaka watika wade. Right. Just as nitiere gima Jacom notimo ne pinyni maduong' kabisa. Exactly. Kendo gima pinyni bro paro higni mang'eny kendo mabiro en gima will never be wrapped. And that was the promulgation kota yudo the new constitution. Constitution ni omiyowa teko mang'eny sana. 2010. Constitution 2010. Yes. Makata kiwuoyo wach mar maandamano dok e ndara. King'iyo article mar 37 owacho maber ni every person has got a right to peaceably and unarmed to protest, picket and present a petition to a public office. So mano is a right manitiere constitution. Makopo ni nitiere ng'ata ma feel ni the only way monyalo express go himself or herself kopo no can satisfy the kaka government tiyo and the ndara. Mondo mi odhi oji express. Yes. Is that person is actually gimotimo is constitutional. Okay. Ji okone the moment mi chako wacho ni okodwa timo kama kik ji ogini kamano. Chako ga matin. Wacho ni the moment mi chako timo kamano ichako golo gik ma wantiere go constitution maka pok ing'eyo. Ubro poko chako wacho ni maki kote mupoka kuru golo gik moko kanyo koro te. Constitution no nyaka bed kopo ni nitiere jok madwa express themselves through demonstration peaceful as enshrined in the constitution. They must be allowed to do that and the government have got responsibility when people are picketing or when people are demonstrating ensuring those demonstrations are demonstrations that are done within the dictates of our constitution. You spoil things on the street. You turn to be thugs. There are people who take advantage of our demonstration, man dear. To man emomiyo iwacho ni before you go for demonstration, nitiere procedure monego benelo wonya ki serve police with the notice. And once ki serve police with notice, ibo ngiso police ni waporo lowo route makama kawadhe kama. Ang'o momiyo ngiso police ma kamano? Mondo misama police bureau, make sure that those routes are safe and protected. Mondo meging'e ni ng'ata manyalo bedo ni biro kanyo timo maganjao kaka looting, kaka goji or timo majiginene are taken care of. So the security sector must also take responsibility for ensuring they perform their part. And failure margin taking responsibility for ensuring they perform their part should not justify why such a constitutional right should be denied in a country. Ishmael, what do you think? Police osebedo ka dhire kod oganda wa kabisa kane gine ng'anyo. One thing I'm not sure kod isega dhie ng'anyo and maybe bineno ka chik samoro joma ng'anyo be luwo ka chik. Joma ng'anyo gi seche moko gilo chik. Gin gidhiga mar dhaw gi polise moket mondo rit chik go. Ema gidhiga dhaw godo. Gineno ni polise ma rito chik go gin jo asik gi. Kendo mane ko ma be shida betega wuokega mokwongo. Mane chakruok mar shida.
But what do you think? Wawunde ni gimoro rach sani as Magero is putting it across. Oganda ok nyal wuok oko makwel. Sani nitiere weche mag mibadhi ma samoro wacho koni kod culture. You know, Ministry of Education, ji wako koni kod culture, nitie ghost students, nitie gik matimore koni kod culture. Ngima bedo matek. People should just keep quiet. Ato gi pacho kana tiende dhoge ndara. Ng'at mane tero e ndara nyocha osawewa. Koro kane ng'at mane tero e ndara gi sani. Mana maybe ni mabiro kuchocho. To gi sani to kane ng'at mane tero e ndara. You're not going to the road. Yes. Gimana do wacho ni ndara ok onego bed ni terwa. Kopo ni nitiere shida ma wantiere godo ma wafel ne wadwa express through picketing, which is protected under Article 37 of the Constitution. Onge ng'ama onego bed ni terwa. Wan onego bed ni waterre kendwa. Makopo ni nitiere ng'at marito ga ni mondo tere. Then I'm sorry and I'm really sad ni oko understand rights ge in the first place. Oko chuno ni nyaka jatelo ng'isi ni ratiro ni ng'ato ng'ato dhiye rocho. Mondo ming'e ni ratiro ni ng'ato rocho. Ratiro ni ka ng'ato rocho inde monego beni iseng'eyo ming'e kendi. To mano nyaka chak gi kila Mkenya somo constitution ma elewa constitution no mo understand ratiro ne. Gigo nitiere ganyo. To mane mo miwinjo gi maisha ma elewa choka. Kato bedo ni jakom no senindo. The struggle does not now stop because jakom no senindo. Life is for the living. Nyakapodwa kedi. Yes, life is for the living. Wantiere gi jok mapod odonka, mapod the dark, igini mate mang'owa, mabiro. Koro kwa wacho ni jakom koro no senindo, wabe koro wago badwa piny, koro walenga ni gik moko timre kaka timore. Then wabro winjo matek, kata jakom ok bomor kodwa kama nindo. Nyakoro mogi mago kweche ga gin weche jolony kanyakla kod ojende momendo wambeko go okinyiri masani ka pi monitor ojende nitie kod kere gi machalo nade anya to lap siasa kanyakla kod atelo ma pacho koende de kosekalo konyo 20 bang' sa dek onyangoni ma kawuono yena mondo mi wamodh pi machokwa duogo to warape up kata walore ni to wuoth ma wantie go maiga kana 2 wado wuotho na Nyakoro Moga Jong mondo ka romo higa 2018 to jinde nyalo chako kwan ni to olembe magi mabede gi sepono kendo ginyalo keto e mesa. Iluongo Justice Adoyo Awuot Seme. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo Nyakoro Moga Jong e tielo mogik e sulwe mokinyi
kanyo bende wadhi nyime kod mbeko kod ojende go eko bende wuok e constituencies ma opogore ahinya to ng'iyo ni to ojende ti kod keregi yo machalo nade mabiro neno ni ngimagi olokre ahinya to nyandho go eko mag siasa kanyakla kod telo ma pacho kaendi kaka wawacho mokwongo wantie kaendi kod migosi Ishmael Onyango ma bende wuok e kachung'ul brano Roma Nyakach kanyakla kod Jimmy Magero bende wuok e kachung'ul brano ma Kisumu Central ka wanono ni to ojende nyalo wuotho kata nyalo chido nade ngima go eko mabiro. Magero ibro paro ni jatend piny owacho ne walego kuom wuodhe ma bende oseyudo kowuotho e pacho kaendi. Be nitie jana ming'eyo ni nyakwana 2 3 nyaka 5 ma samoro noyudo pesa ni eri mar nyota, to ang'o minyalo wacho wach nyota? Anyalo wacho ni nitiere vijana manyalo wacho ni oseyudo pesa mar nyota. To en initiative maber. En mana ni ok ang'eyo kaka pod ok abedo convinced moromo sana kaka onyalo sustain vijana. Yes. To kwayo mane wantiere godo wadwani kako jende. Yes. Ni ker nonego ong'iye kaka ginyalo scrap off some of these licensing processes. Nikech king'iyo pesa mimiyo ji no ka en siling 50,000 kaka en startup capital. Yes. To the first batch gikelo chako gi 22 years. Gichako gi 22. Koro king'iyo ng'at madwa chako ohala license ibu poka pesa ni kende license should be around 5,000. Watch kata ni mana 5,000 kopo ni no 5,000. You do already osechamo part of that money. Ngato bedo matek mondo mi ochako. Then you also want to have a store. Yes. Masamo only ndo yao kata, let me talk of even kinyozi. Yes. Then you have to secure a space. Exactly. Nyaki ing'ad kanjo. Yes. Then nyaki manyi tere kaka pesa midongo emagolo na nyego kata mashinde mokare. Pokinyo spirits and everything. Yes. Be wagoka. Koro mane kwa mana ntiere go ni ka ne ker nyalo ng'iyo man mondo mi gigi kata wi maginyalo scrap go some of these licenses mondo mi omi vijana opportunity mar chako ohala nono to bro yudre kama vijana omi pesa ni to wayudo ka success rate de pay kabisa ngenji di fail to kwadwa ni otimre kamano. Yeah. Then put what in some most of these ojende kano mi pesa ni to giose ni also you Iwacho ndongo mi for example Kisumu Homa Bay Siaya Nyorado Mamboleo to ng'ato wuok Homa Bay kobiro Kisumu to samoro tiyo gi fare ne public means let me say if at all are not picked then iwuok e pap kata kidenye wacho ni rawo kanye kata don days kata kamora mawani watima kichopo otipan chipo goseti and then you know money also talks to people. Do you know that? Awinji kabisa mano actually imiya paro kendo gimoro mana dwani monda I bring up about the same issue. Yes. Ni mondi kapoko me vijana pesa gi wadwani a lot of training just apart from the common one they did. The common one mawatimo mitimo gibede gi other trainings mondo mi vijana o understand a lot of financial literacy ging'e ni pesa machal kama ko pump business kotimo magi onge seche moloso profit kata o make loss. Nikech iseneno ntiere kata mana mine wang'eyo chakre tinwa kane ntie gi ohala moko matindo stall moro machielo ang'wen kamoro ka tindo ka ohala no en poko wuok ga stall kanyo igni 20 kata igni 10 down the line to push kode to podo ogo ohala ipenjori ni ang'o momiyo ang'o mamoni mondo miyo kanyo kopo ni en ng'ato yudo ka samoro pesa mano wuok no dhi timo go wero okonga chiemo ntie gik mang'eny motimo kama tindo matimo ang'o muonyo profit go teno kone koro en samu bet kasa kotimo ohala ok yani already she's already operating overburden. Yes. To understand. So magi e trainings modwani mondo timne be vijana mapseche ma ang'o yudo pesa ta kata ka poko neno ni pesa ni ng'eny en wuono neno ka already pod entiere gi deficit monego beno okete bi without this training sama gi yudo pesa no to gineno ni pod onyalo golo gimoro wiye ocham ma pod timo ang'o. Koro government onego stress kabisa on such trainings mondo mi gi understand
when they do making the right decision. Ishmael, maybe if I could ask, kapo ni piny owacho nyalo miyo ojende pesa ne kata obeni en pesa matin masingalo 22 kamano, iparo ni be nitie gima ojende nyalo timo kod pesa ni, maybe go picha e gweng'u kacha, samo nitie ojende ma samoro gibet abeta e base kacha giyweya e Nyakach kanyo, Jimos to Pamba, whatever place, Katito, all over. Only know me personally as a young person, be nitie gima ginyalo timo. What would you do with that money? Personally, me gima lost go do ngimani kata imawacho ni en empowerment ma osetikalo mi to koro nitie jomoko be ma tiko de yorno makare, nitie jomoko ba manong'eyo ber pesa no, koro gi sani anyalo wacho achiel nitie kuom ji ariyo mang'eyo maneno ka oseketo pesa ne tim kendo gitiyo kode maber kendo chano ka biashara gisechako dhi maber. Anyalo testify manano go adier. Maber, another challenge was ni jogi kimiyo pesa ni iyudo ka ji duto kete pith mar gwen. So the question comes, ji tiyo pidho gwen. What do you think? Ere kaka onego wayier projects to do in Nyota kata king'iyo nation, is that national standard Nyota project? Mane momiyo nawacho ni government onego ng'i ahinya kabisa kapok gikelo pesa ming'eni focus gi obedo sana e chiwo pesa moloyo ng'iyo gima pesa no dhi timo. What's the timing? Why now, Magero? Of course how many months to election? Until doing a dish apart less than that. Yes. Timing mano to koro siasa mano kwa chako koro kiko chako drew ko chako ruwe gi siasa ko chako justify ni because of timing now we should not do things right. Project, timing mano siasa to siasa wawe jo siasa. Okay. Project bureau mano development mano service delivery. That is the reason why we elect a government. So project no ka bureau, the only thing modwaro no anene otimore ni government make sure ni giketo mikakati te in place mondo mi make sure ni at the end of the day gig ma sustainable. Wadwa neno ka gigi konyo vijana to iwinjo kiwacho kata mana wach mar pidho gweno no okrach sama ji opidho gweno kata bedo mana ni pidho gweno ji mang'eny marom nade wadwa ni mondo government nyaka nyisgi opportunity sama pidho gweno makam pidho gweno jomo pidho gweno market maru target market maru onego bed kuonde makama. We have good people who can give young people those insights. Magi elewa maber kuonde ma markets gi nitie. Ka gisa identify market koro kata gipidho mana gweno gi chiemo onge chieng' manyalo wacho ni ji koro yieng' jokro chiemo gwen kata gipidho marom nade ji biro chamo. The only thing is if they are organized ma wa understand maber markets ma wa target. Kopo ni we are wanting gi more than what we need, we can still have got market outside our county. For example, Kisumu County, kopo ni wantie jomo pidho gwen mang'eny to wacho ni consumption ma wantiere go kai wabedo overwhelmed with consumption. Gwen nyalo dhi oko to through government offices gi wantiere gi offices ma can advise accordingly on how this can happen. So I expect maybe government will look into that mondo megi ensure ni project ni obedo successful. Nikech ko obedo successful then odimako kamoro because employment rate amongst young people nitiere malo kabisa. Your basement tigi mani do medo for much no. Na medo mana paro ne vijente bani gitigi pesa no yorno mochanore. Nikech ng'ato momi pesa na gin pesa momi gi nono gima gitiyo. Giti kode mariek mondo lok ngima gi makiny. And maybe Magero asking on that, angoma leave alone Nyota thing now. Angoma piny owacho nego beni timo mondo mi lai mag tich obine Uganda anyanyete county ni ma Kisumu wantiere koda projects mopogore ma samoro is lying fallow kidhi Nyando wantiere kod projects mag pur mag ochele no kiani chame mana locally here benti gimo nyalo timo mondo mi otere oko weche be kuma pur mag niang' ojende nyalo donjore nade nyochi winjo ka jatend piny owacho keto maine weche go kuma pur mag niang' moko wacho ni kembe go keto lwet ji kiwegi moko wacho ni sirikal dhi nyime kod dhire. Kisumu County be wantie kod okapu mar gik monyalo sungo monego be ni kata dhi oko. Young people, how do you come in? Mondo mi wabed gi kikapu ma nyalo
kelo gik mang'eny ma wa produce kata enough ma dhi oko. Then we expect mondo the government to make sure ni gi expand kambi ma loso gigi. Obed is there one anyway to start with? Agisani okane Gisani okane. What are you guys doing to push the government? Young people, Magero. Yes. What's up the price of a piece of fish? Like Victoria? Very expensive. Exactly. Very expensive. Jalaparo. Nikida Kisumu to koro right chama every now and then. No. Wanyalo timo nango mondo wagerre. Okanyo be podwa the back still again stops gi jotendwa. Awado ni jotendwa mondo ngi gima gi prioritize even as they say they want to work with the government. As they say that they want to work with the government, nyaka gi be very ambitious. To ka wantiere gi jotelo mako are not very ambitious. Ibo yudo ka gik moko matindo go ema moro gi. To nitiere gik mantiere gi long term benefits. Kaka kori wuoy about a scheme. Yes. If you were to negotiate now bargain the government properly, to make sure you follow up, more make sure ni nitiere a factory kanyo. Ma processed whatever we are producing. The rice, for example, sorry to cut you short. Yes. Do you know Nipo Dwagolo Chele Penje Mao? Very true. And we have Mwea here. Yes. We have Ahero here. Yes. We have Molo Nyaido and Michele Moro Bipedo, Kidonjo Ginega, Kidonjo Mobe. Yes. Was it just beyond Olare? And by the way, that reminds me, Olare Wangangawa Mananas. Jolare Yuwakanisa Mananas Gulomana Uganda. Yes. What are our leaders doing? Many our leaders have to be very ambitious. Anytime negotiate with government, anytime get engagement with government on issues of development, they must think big. Or these petty things development. Gik ma bro sustain development in our area. Obed watch mar right kake wacho kanyo, obed watch mar kaka mar Kikomi, obed watch mar nidi mag kaka mananas matire kanyo. Those are things which are possible. They should make those things irreducible minimum. Onego giket gi irreducible minimum. Good. And this is the right time. Magi seche maji ochimo election kama. Yes. Magi gik monego bed nigi ma wadi chopo kanyo. Momi wanyiedho ne oganda mamoko. Ma wadi chopo kanyo. Momi wanyiedho ne oganda mamoko. Naga koro wa change mindset wa. Yes. To mondo mi mindset wa change. The leadership must also lead from the front. Nitiere gik moko ma kitimo ne jopiny. Anyalo paro ni ne wantiere gi ndalo mane kata mana flyover mantiere Kondelecha. Ne onge nitiere na kamoro onge ngama nong'eyo ni kacha nyalo losore magina ka plus the down one at the Sagam to sani money is the norm. Maybe you civil kata Kondele I can't picture. Maybe you civil kata Kondele I can't picture how it you can't even picture how it. Yes. So it means thing at oknyal chakungisi about flyover anymore. So you mean there's a time that roundabout was flat? There's nothing about. There is a time man pink and then na pink kanya maji road up into onge ngat manyalo kata na wuono kanya figure out maber kaka inti. Yes. So Marco Sediro mind was a store onego bini wa kick malo. Koro jotelo ko nyalo make sure ni gi konyo jopiny ma jopiny oneno what development really is. They will never look back. They will never look back. So we only need right leaders in this region, leaders who are committed and who are genuine, they are ready to serve Japan. They need to come up with things. Majopin koneno, they will never go back. Yes. Ishmael samoro kigo wang'e gweng' ma iwuoke Nyakach, ward ma iwuoke to ineno life mojende odago. Samoro ang'o ma king'iyo kata ok mori ga ahinya. Maybe what would you want to share with the young people today ma iwuoke gweng' ma iwuoke? Ka gweng' ma iwuoke Nyakach, gima miyo be koro nodonjo siasa ahinya en ngima ma vijende odake. Ok ber na ga ahinya na vijende. What kind of life is that? Gin idake ngima mar kwecho imiye kawuono kinja kod wuotho ko kuai life no osebedo kamora koro ema miyo amba temo matek mondo wadonje siasa mondo kata ka siasa ne nyalo loko ngima jowa to Nyasaye otele mondo loki mano ngima miyo atemo matek mondo ngima jowa nyaka change ka chop 2027
to nyaka wabet we make step moro matin. Yeah. Mheshimiwa Margedo, this question thing, the norm of warito jatelo, you see it most of the time kata ka wadhi liete to let me call it liel momadu to koro jatelo donjo to ji ong'eyo kendo embarrassing enough jatelo kowuok to wuok gi jite. Get there. But it is so annoying. It is so annoying and it is so sad in equal measure. Yes. Kato bedo ni ji oko bedo ka gino ko bedo hen gima moro ji. Wan wawegi kaka jotelo mag vijana. Yes. Gino kumoro. Jotelo gi wegi gino kumoro. But oko penjire ni what is the root cause of this. Ng'eyo gima timore ni okinyal pimo guok muyiengi guok mkech kayo. To kech be okinyal ng'eyo gima kech en kapok inindo kech. Koro vijana gi momiyo gitimore kama nitiere gima omiyo. Kauponi owuok ot pile kochiew to kia ni odhi kanyo, the only place monyalo dhi ene base kama gigoye gamba gibedo coordinated ni netimo gimoro kaka wuono. Yes. To onge ng'ama wacho ni gidwa tich, onge ng'ama wacho ni gidwa tich. Ng'eny nitie gimiluongo ni social warmth. Yes. Nitiere jok ma frustration gi the only place ma ginyalo vent frustration gi ene groups aina ko. Ka giriwre kamo. Sama giriwre no miyo wiye wile gi shida ge mang'eny mantiere. Koro ibedo ka sasa ma kila ng'ato nitiere kende. Kochako paro gikego to ringo dhie base. Kochako winjo ka wiye pong ringo dhie base. Odhi kalre gi. To seche ma gintiere kanyo, mrema ma gintiere go mag frustrations gi. The only way ma ginyalo express gi en violence mineno go. And such behaviors where they run after jotelo here and there. To jotelo giwegi ka giseneno gino, gin be nyaka nego bedni gikelo wigi ma giket kumoro achiel ma giwacho ni no, this thing is a menace. How can we end this? How can we end this? I expect and I really long for the day. Neno ni weche magarita kwe jiwe gwengeu ke samoro kawuono enan kinye nini ere kimotimo kako jende kata ang'o madigombo no mi ojende otim mondo mengine ni weche magarita kwe gin mago magikete okang' mamalo. Anyalo jiwo jowa mondo ti machiegni gi securities agencies mondo gimigi information ka gineno gimoro marach e gweng' to ginyalo tudore gi police, chief, jo walange mondo giket safe. Maybe on you, before I go to Ishmael, you said you're going again. You're going for MP Kisumu Central? I'm going to contest as a member of County Assembly for Migosi ward. What's wrong in Migosi? That's okay. It's What do you not want to okay. change? It's not okay. I had an agenda for that ward. What was it? There are areas of priorities. Like money? Wantie gi issue mar insecurity man achiel of them. Wantiere gi issues mag education, ntiere ji mang'eny kanyo ma still having. Wantiere gi slums within Migosi kanyo. Education ECD. Education That's just Fallen County. Kata Fallen County. Winjo gima temo ng'isi ni wantiere gi ji kanyo ma are struggling actually to pay fee. Okay. So we need to find a way. You got some cash from some quarter? Nyaka wangi kaka wadhi timo mano. I have got a plan for that. Tell us. I have got a plan what for is that. it? Maybe I can use that. Wantiere gi organizations ma bende support some of these vulnerable students ma are not able to pay their fee. Shofco is one of them. Maybe are also coming through. What wangi kaka wanyalo partner gi some of those organizations mondo wa identify nyithindo mantiere gi shida sana wach mag education and how they can come through. We also want to make sure ni wabedo gi a proper way of identifying the people who truly deserve these amounts, because kata mana seche ma bursaries work. Okay. Ido ka nitiere nyaka joma kawo bursaries a ward kanyo who are not members of our ward ma wuok oko. But they're Kenyans. Yes, they are Kenyans, but we must be organized. They have got wards too. They have their wards. They have their wards. They are- There's a bursary bibiro kanyo. Koro wan gi wadwa ni wa make sure ni the people who deserve. Okodwa gimoro ni list wuok oko wacho ni kele i Migosi mondo mi uketi list ka to seche wedi na ya chance nyathi moro mawuok Islam sigalagala kacha nyathi moro mawuok wantiere gi Islam e Migosi kanyo. You're not We seeing it. have a slum in No, Migosi. there's a place called Sigalagala. Yes. Where's that? In Migosi. I've never been there. I need to go see. There's another place called Nairobi area.
It's also another slum. You guys are exaggerating things. We are not exaggerating. Your Migos, yeah. Inge giwati mrenia. Yes. Iyudo ka nitiere inyalo yudo town maber kaka Nairobi. Yes. Ipako kweli kaka we are having one of the best capital cities in Africa. Kendo kitang'e sami tang'e ting'eno pand Kibera. Picha renga kama kosekale KICC moduogo kale Times Tower moduogo mutango ni gine maber ko ta kar to gitanga Kibera. Lakini Kibera gi Nairobi to ntie mare ba. You're taking us far bwana. When you Kisumu, do you always show us Nalenda? And kada mana Kisumu agoda atoi mabor. Seje mitangoni mana kama kabros ntiere diere kuja. Makasembo. To mondo miwuoke kabros cha michop Nyalenda ka kawida kedi. A beach kenda. And they don't want to show you Nyalenda. Ka to gidwa tango. On that seat. Yes. Okro tangi. Kamose tangi ni mana kama agulu pigine na gina. To geche chera there. Geche chera. Europe. In street like Europe. To kiwuok kanyo na kakadaka di. Who's cleaning the pampas in the street? The same people who are cleaning the street should clean that. Kuro magi gik mondo. Topic for another day. Topic for another day. So mano miagi sika de imigosi kanyo. Udi go nitiere molor kanyo te diere kanyo. Nitiere jok modak e udi mag low. I know. Leave alone Migosi. This estate near Kumiti the last affordable housing in Lumumba. This one under construction, opposite Lumumba. Is it Wangasembo? No, opposite Lumumba. The Wangasembo is Anderson. School Yes. Anderson. Yes. Do you know those Waswahili who stays around there? Yes. Have you been to that area? Do you love those houses? Ngato nyala mbini ni pod entiere Europe. Kama to kidonjo kama tigo ni karang matimore Europe. Pinano ko luor gi ogenge kama kwaki yudi maber dong. Gito gine diere. Kuri ngiso ni hapa mambo iko sawa ngeza. I don't want to see. Okay, watch more affordable housing no be partner watch more. So one something that I wanted also to bring on. The president came up with Guinea affordable housing, which is good. To one tier bottom up economy, money inform agenda ke. One gi mane wadwani mondo or look also into get what pinjure ni affordable housing for who. One tier gi jok mane affordable to who? Yeah, affordable to who. One tier gi jok mane tier makasembo kanye mano dake udi. Mane chul as small as 3,000 shillings, 5,000 shillings monthly. Myself, I was there. Yeah. Even I hope niki magima wacha ni okariam. Exactly. Then no golgi nikech ni wacho ni dwan kelgi ne nema. So the question any who are the new occupants magudi go. To kopo ni ok gin jok mane nitiere kanyo. Criteria mara acquiring udigo. And I want to set the kanyo maneno how you can acquire those houses and what you somehow it's a tedious process. Yes, not even the process need tedious, but still it is going to leave the most poor. Okay. It's solving some problem. Yes. Marajok maonge nyalo ndio. But the most poor mama mboga moko mano wacho mantie pinka. Put the wege oko. That is why at the end of the day we will still not find the previous occupants mag Makasembo in those houses. Mesini kwa solve the problem. Not yet. Nefana mugiji namuno mamake gekanye ne wachake okinyi ko gwen makawuono Nyasaye osetawa nyaka wachope thuolo maket kod mar wasebedo koda welo mopogore mabende ne watwa goa okinyi nyaka sani ka wendo yiena tamigi thuolo dakika achiel giduok erokamano margi then giwach gi ote ma ginyalo oro ne oganda gwenge mabende giwuok kacha kod Ishmael wach mane minyalo wacho mogik ote mane minyalo oro kata erokamano mane minyalo goyo thuolo mari nyalo kawo thuolo mondo mi iwuo kod ward miwuok e jogwengu e thuolo maket kod mari mokwongo goyo erokamano ne TV ma wuoye kawuono ni mailo ni Kala TV agonu erokamano kuom luonga mar ariyo agoyo erokamano ni Nyakach mogena kendo ma fulo sama wuoyo ni agonu erokamano utim ne ng'at machielo kendo ma chal man gi dwaro machal koda mogik agone jatenda kendo siepna Migosi Jonathan Okoth Opande erokamano kuom sechungi Nyakach e ber e rach e yore te osechungi Nyakach alamne maber Nyasaye mondo ochop dwache ochop 2027. Okay, fine. Magero, what's your word? Jogwengu, Jodala, Kisumu County Salaj. Okay, moko kadwa ni mondo agone Kala TV erokamano kuom miwa thuolo mar biro ka. Nikech ok adwa ni wabia kani wabiro wuoyo e television.
wan kaka young leaders seche mwabiro ka wadwani wabiro ka kwa wuoye weche mwang'e ni thago ganda weche mwang'e ni thago vijende to come up with a solution mondo next time kulongo waka ok ni wabiro ka kendo wuoye gik man wawuoye last time. Exactly. Mar ariyo adwani mondo agone vijende erokamano sana vijende mantiere county kuom sirawa kaka jotendgi to wakwayogi ni mondo this time ka wadhi election gibed organized kabisa. Ok wanyalo wacha ni wadwaro bede mesa to kwa tii matek mar bede mesa. Jok ma waneno mantiere telo manyanyasa vijana gin organized kabisa. Wantiere gi jandik book moro iluongo ni Will Durant nowacho ni the political machine trans because it is a united minority acting against a divided majority. So it means ni wan kaka vijana nyaka wariwre. Joka gin joma tin to giriwre to emomiyo gi oppresswa. To wan to wang'eny to kwariwore ok wan organized emomiyo wabedo oppressed. Koro adwani mondo waji dik moro achiel to run up the 2027 election nyaka wa make sure ni issues mathagowa e gik mwaketo mbele to kweche mag yuko jamna kata koponi yuko jamna yuk jamna kiseng'eyo ni weche gi mag education, weche gi mag health, weche mag infrastructure, everything and job opportunities mabro make sure ni past 2027 we will make sure ni a very large number mar young people or your opportunities kendo dak life makes dignified. Erokamano ahinya Magero kanyakla kod Ishmael kuom neyudo thuolo mondo mi ubi watwago odiochieng' eri ma kawuono. Nyasaye konyalo nwa to wachak watime kendo odiochieng' machielo. In mabende ni bet kendo kelo wachni achiel weche gi kachiel nyaka nwachaki saa 11 okinyi ma kawuono nyaka sani wagodi ni erokamano. Wachak watime odiochieng' machielo iluonga ni Jesasa Doyo awuot seme. Get ready to elevate your business and